Koro weche podi teruru mos umulo podi ing'eyo ada konyo weke nikech kuma entie gi kuma antie opogore. An ing'eni nitie gik manyalo winjo ma en pod ok onya winjo, abo kuodhone nikech kana biro ka nawacho maber ni ji biro winjore, to winjruok no ken mosruok ne ji mosre choncha tibiro time through cooperation nawacho ka kendo hapa ni ka answer nitie kama to inyalo wachi to mano gima nawacho madier. Gima ng'eyo ni ka ncha weko wacho ni ncha gine maandamano ncha gidhie pap weke kaka advisor man Jacob ne senyiso jo Azimio ni mondo o fire nikech oko advice gima ber kanche gisetero ji odhe go tiagas ne giwacho ni ne giwacho ni gin gigolo Ruto e telo to ncha giwacho ni gin ogiyango Ruto kaka president. Nitie agenda man giketo magiwacho ni gidwano yaw server watch cost of living gik agenda man giketo maber to kancha ker William Ruto wacho ni an ayie ni koro ji obede mesa mondo wuoth through parliament. Ne giloso committee margi, wambe no loso committee margi maji abiriyo to committee gi owinjore ni jogi dhi wuoyo to nitie agenda ma wan wakelo kaka Kenya Kwanza kaka wacho ni wach mar Gulf 2/3 gender wach mar miyo senators pesa mondo ti maber nitie weche moketo gimbe giketo weche gi mesa koro gidhi winjore ni giwacho ni nitie extra parliament to gi parliamentary process manyiso ni gidhi oko to gimwang'eyo ni agenda ma ji wuoyo ni gini dhi lead to gimiluongo ni referendum nikech nitie amendment ni winjo ka giwacho ni maber ni ogidwa gimiluongo ni executive order gir president mar executive order chakoro gigolo koro ngene amendment midhi tim midhi tim e parliament lakini nitie ma jopiny be nyaka bede koro nitie jopiny bidhi luong mondo wuoye lakini jotelo nikech committees gi te nyaka giwach mana gik ma president Ruto miyo gini mai gimuwacho gima Jakom nyisi gini mai gima giwacho mane gima nyaka gikete mesa koro ji ariyo madongo ma laro telo kaka president William Ruto gi Jakom gin giwuoyo onge gimoro ne giwuo nikech ka iwacho ni ok yango ng'ato turome liel udhu urome mpire no kata ka ji oringo to ji mosore mano nyiso ni gik moko ber ji madho chai ok ochuno ni nyaka kamera nyisi ng'ane ni ji wuoyo ji medo mar ji wuoyo no wan gima nyiso weke gini ne giweketo Jakom gi weche mang'eny wan kaka Kenya Kwanza wadwa ni Jakom osigore ne Kenya matek en kae ber to koro wan wamiye kata mana chairman mar African Union wakao Kalonzo moketo position leader Martha Karua wamanye ne puodho moro puriyo Murang'a kocha nikech onge kura manomiyo jo Azimio hapa ni to borobo wacho moko go omanye gibed kaka gibeketo government tese geto government ma itemo liko no gima serikal dwa timo an mana wacho kaka nyakoro joteko okawacho kaka serikal an alemo na Jakom maber nikech Jakom osegore koro giko weke gini ket Jakom gi load gi tich mang'eny ni ko wuok ka to maandamano wach maandamano no serumo ji obet piny wan gima ne joka dhie parliament cha ji odhi owuo mos ka ji owinjore maber gik ma ji owinjore to gibed gik ma jo pinye madwaro gibed gik ma gin magidwaro niya nitie kaka gidwaro ni position moro bed ka gidwa create gima kama mano kwadwa ng'eyo bati